Check one two. Haleluya. Haleluya. Wacha niambie wale wamesimama mbali tu tusonge karibu. We akoni joma ni mabor mondo gichore machiegni. We are about to finish. Wachiegni tieko. If you can hear my voice, I will allow you to ask you to please come in front. You Kinyalo just winjo come close. duonda tadwa koni ni chorie machiegni. These my good friends. Osiepega mabeyo gi. Just take some few steps and just come in front. Kawa kawa tuwa moro matin mondo ichori mbele. We want to finish in power. Leave. Everybody must leave. Everybody must die. Domongo. Domongo. Tonight. In the darkness. I decree. I declare. Darkness must leave. Because the light is here. The light is here. His name is Jesus. Inua mikono yako kwa Yesu. Kabara, uwanja imefika pabaya. Kabara, uwanja umefika pabaya. Tunataka wenye vita wakubali. Wenye vita nyuma ya Toka Walio pale njooni hapa, atokeni nyuma ya madhabahu. Walio pale nyuma, tukiwa nawe kwa mkutano, piga tunasonga mbele. Mungu anayehubiriwa anaweza zuia kifo ambayo ilifaa kukuua juma inayokuja. Injili haijatengenezwa bure. Kuna mtu anakombolewa kwa kifo cha ajali ya juma ijayo. Toka pale nyuma, songa mbele. Nimemsikia Mungu. Pastor Brown amesimamisha na jioni. Nimemsikia Mungu. Apostle Nyamondi amezungumza juu yake. Yesu peke yake aliye na jibu na Elia. Yesu peke yake anajibu ya yule anataka kujitia kitanzi. Yesu peke yake ndio jibu ambao wako wamewaacha. Yesu peke yake anajibu kwa tumaini aliyeishiwa, anaitwa anayebadilisha historia. Alibadilisha historia ya Brown akimtoa kwa kupotea. Andiko inasema naye muamini hakuna uzima. Leo nasema usingizi naweza mpeleke na usiku kabla hajameza pili zone 9, maana ana uzima. Aliye na uzima, kuna majini inanyonya damu yake, manake ana uzima. Aliye na uzima asiambalizi, anaamini kwa anayeleta uzima. Andiko nasema naye muamini hakuna uzima. Ya kale yamepita, sasa hajapotea. Aliyekataa ni mtu aliyepotea, amepotea. Hata kitoka kaingia kwa pombe, anakunywa pombe mwanzo jina ya nyanya, akaite pombe jana yake, sababu amepotea. Akiingia hata kwenye bangi, anavuta bangi akaite dawa. Hata sasa kama aogi, amebaki kapera, anaita bangi dawa, yamaanisha amepotea. Kama Yesu ameingia kwa Yesu, haleluya! Walio nyuma, toka pale nyuma, toke katikati ya magari. Nanena na wanaume wanaonitazama, toka karibu na gari, songa mbele. Gari uliosimama karibu yake sio yako. Songa mbele, chukua gari uingie nayo kwako. Nanena nawe na umesimama pale, na gari ambayo inaingia kwenu ni mikokoteni. Waliosonga ndani hapa ndio mtachukua gari kuingia nayo kwao. Unavyosema Utafunguliwa. Mano Nyasach Nyamondo. Ni Mungu wa Nyamondo. Nyasaye maratego. Mungu aliye na nguvu. Obiro timo ne ng'ato godhiambo. Atamtendea mtu na jioni. Awinjo ka Apostle Nyalmundo wacho niya. Nimesikia mtumishi Nyamondo amesema Ni Yesu dwa tiyo en style. Yesu anataka kufanya kazi kwa style. Ok wabi chuni mondo iyie Yesu. Hatakulazima kuchukua Yesu. Ni tekoni kawo kata weyo. Kwa nguvu yako kuchukua ama kuacha. Ni tekoni mar kawo kata weyo. Iko kwenye nguvu yako kuchukua ama kuacha. Nikech Yesu ka ng'ato kawo to en ohala ne. Manake Yesu mtu akichukua ni faida kwake. Ka Yesu nyalo loko janjaga. Kama Yesu anaweza badilisha mtu wa bangi. Ane ka janjaga tinde idho ndege yalo Amerka. Nimeona mtu wa bangi anapanda ndege na ubiri Marekani. Mano Pastor Brown. Mtumishi wa Mungu Pastor Brown Ne madho mana njaga Gomongo. alikuwa anavuta bangi hapa Gomongo. Ni tratego donjo. Kiongozi alipoingia, Yesu kodonjo to ohandi nyaka lokre. Yesu akiingia, biashara yako lazima ibadilike. Awacho ni kodonjo. Nasema anapoingia Hali nyaka lokre. lazima hali ibadilike, Kapok odonjo. lakini kabla kuingia Iselal. umepotea. Wach ni haleluya. Haleluya! Ng'ama oyie kuome. Aliamini kwake Ni kod ngima. hakuna uzima, Nikech oyie kuom Yesu. manake ameamini kwa Yesu. Yie kuome mondo iyud ngima. Amini kwake upate uzima. Ng'ama oyudo ngima. Aliyepata uzima, Kata onge pesa kawuono. hata kama ana pesa leo, Kiny onyalo yudo pesa. kesho atapata pesa. Ng'ama oyudo ngima. Aliyepata uzima, Kata onge pok ogero gorofa. hata kama hajajenga ghorofa, Kiny onyalo gero. kesho anaweza jenga. Ng'ama nigi ngima. Aliye na uzima, Kata onge tich maber hata kawuono. kama ana kazi nzuri leo, Kiny onyalo ruothi. kesho anaweza kushangaza. Kiyudo ofis kan maneja. Ukipata kwenye ofisi na maneja, Nikech noyudo ngima. manake alipata uzima. Gima ngima wuoyo. Aliye na uzima unena, Gima ngima neno. aliye na uzima undoana. Mae momiyo kata ibed ng'ama osedhi ka juoga. Ndio maana hata kama umeenda kwa mganga, Nikech lal nyalo miyo idhir ajuoga. akikupotea inaweza fanya usike kwa mganga, Idhir ajuoga. uende kwa mganga. Ajuoga ma piny odong' go Nairobi ka. Mganga aliyebaki hapa Nairobi Mondiko billboard e wang' dhoot. ameandika billboard kwenye lango, Ondiko ni mimi ni mganga kutoka Tanga. naandika ana anajuaga moya Tanga, Tiende ni obiro Tanga Tanga Gomongo. maanisha amekuja kutangatanga hapa Gomongo. Emomiyo mimi ni mganga kutoka Tanga. Ndio maana ana ni mganga moya Tanga, Obiro Tanga Tanga mondo mama alot. amekuja kutangatanga nyang'anya wa mama mboga. Nikech ionge gi ngima. Baba, huna uzima, umepotea. Idonjo donjo ir ajuoga. Unaingia tu kwa mganga, Ajuoga lonyi duok pier. mganga anakutoa nguo yote, Ilonyo gweno marateng'. alafu anachinja kuku nyeusi Mada wuoro gi mbukinya. ambayo nyanyako ametuma na mbukinya, Iluoki gi remb gweno. alafu anawekwa na damu ya kuku, Ipuko remb gweno leyo. wanamwaga damu ya kuku kwako, Mondo kiny ng'ama okuongo mondo okadh chandruogno. ili kesho atakayepita ya kwanza mpite shida aende nacho. Ng'ama olal olal. Aliyepotea amepotea. Kendo wawachni. Wacha nikueleze, Kilal to chandruogi nyalo teri nyaka kuma ne ok idwa dhiye. potea tatizo lako yaweza kupeleka mahali haukutaka kuenda. Mae momiyo kadwa ni jomalaika logi. Ndio maana malaika atakaposhuka mahali hapa, Ni jomalaika lonyo ji duk. malaika anatoa vazi. To lwang' iyud ka ng'ato nigi pien gima tho e nungone. Unapata mtu ako na ngozi aliyokufa kwenye kivuno chake. Ni mano nyocha ajuok dagi omiyo. Hiyo mganga ya nyanyake alimpea Kawacho ni ka en pien gima otho. kama ni nyako yaliyokufa, Mifwenyo ni jasaboyo ni en pien anguro. pengine ni yeye ya nguruwe. Duok ne anguro mothono. Mrejeshe nguruwe aliyokufa. Wach ne ajuoki ni nomiyi anguro mangima. Mwambie mganga akupe nguruwe aliye na uzima, Mondo ji one ka in gi anguro mangima ili watu waone kama umefunga kiunoni. Nikech ng'ama ngima irito gi gima ngima. Sababu aliye na uzima na ngozo na aliye na uzima. Ng'ama oyie Yesu. Uliamini kwa Yesu Oyudo ngima. unapata uzima, Oyudo ngima. amepata uzima. Odhiambo. Kwa jioni Polo osewalo ng'ato. Mungu amemteua mtu. Kuom mapenjo ni be ung'eyo kaka Nyasaye Sasa je, mnajua jinsi Mungu noyiero Yesu ja Nazareth. alivyomteua Yesu Mnazareti? Roho Maler gi teko. Wanaje takatifu na nguvu, Obiro Gomongo mondo otim maber. amekuja Ngomongo kutenda mazuri, Osebiro mondo otim maber. amekuja kutenda mazuri. Giminyalo timo Kile ambacho unafaa kufanya en yie kuome. ni kuamini kwake. Ka ng'ato oyie Mtu akiamini nyaka change. hadi lazima aponywe. Ka ng'ato oyie Mtu anapoamini nyaka wene richone. lazima asamehewe dhambi. Ka ng'ato oyie Mtu akiamini nyaka lok nyinge. lazima jina lake libadilishwe. Ka ng'ato oyie Mtu anapoamini nyaka ywe pi wang'e. lazima apanguzwe machozi. Ka ng'ato oyie nyaka duogne kendo. Lazima tena baridi. Ka ng'ato oyie Mtu anapoamini nyaka gole kamolone. lazima aondolewe mahali alipofungwa. Ng'ato kata jachien odagi. Shetani amekwama. Igolo ng'ato. Natoa mtu Igolo ng'ato yudo ngima. Wanatolewa wanapata uzima. Inua mikono, sema Yesu, wewe ndio nakuhitaji. Sema Yesu, nakuhitaji wewe. Sikiliza, uko ndio wanakudharau, Yesu bado anakupenda. Sikiliza, jirani ndiye akupenda. Yesu bado anakupenda. Sikiliza, wenye kusaidia ndio wameacha. Yesu bado. Sikiliza, watabia Yesu hajakimbia. Haleluya! Tuko mahali mahubiriwa hata leo. Tunapohubiri Yesu tunahubiri tumaini, tunapohubiri Yesu tunahubiri uzima. Wale wagonjwa sioni Yesu, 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 Yesu atatenda jambo, haijalishi hata kama una mabalaa. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Tumeleta Yesu mrembo, vile umenyanyua mikono, anza kuomba. Tunahubiri mwenye nguvu, tunahubiri mwenye nguvu. Ameshuka, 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 ameshuka. Wamtambua shida, wamtambua Yesu, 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 Yesu. Inua mikono yako juu, songa hapa karibu. Naishi mtu anachukua miujiza usiku. Wewe kubali tu, wale binadamu hawezi, Mungu wako anaweza. Wewe uko uwezi, Yesu anaweza. Uliyoshinda daktari, uliyoshinda mganga, mganga aliye na kabuti, hata awe mganga alikuonyoshea kidole, anasema unarudi ukiwa kwa jeneza. Hata kama ni mganga mwanamke ako na mashavu, hakunaye aliyemshinda. Hata kama ni mganga mwanaume mkono ni fupi, kunaye aliyemshinda. Ndio kwa maana anaitwa Simba wa kabila wa Yuda, Simba wa kabila wa Yuda. Isaya anamwita Manueli, akiwa na wewe nani atakuwa kinyume chako? Yesu namwita Eloi, Mungu anayetazama. Wacha tuhubiri Yesu. Mtu anaweza nini? Mtu anaweza nini? Asema ya kwamba Yesu ndiye nataka, Yesu ndiye nataka. Ukiamini uvimbe inatoka, ukiamini, ukiamini kisiri anasikia. Ukiamini hata kama ukusoma, shujaa atakusanya akuweke kwa kiwango wa wale wamesoma. Ukiamini mtu akutoa watu kwa mivumbi, mtu akutandika meza, hata mtu akuweka watu nguo. Yesu rafiki wa jane, Yesu rafiki wa jane, rafiki wale wanatusiwa, rafiki wale wameachwa. Sioni wa leo, inua mikono toka huko nyuma, walio nyuma pale, songa hapa mbele, ubebe watoto na nyuma yako. Mungu wa Brown, Mungu wa Nyamonda anataka kukutana na wewe. Mungu mkuu, Mungu wa udalo, mtu ni gani ambaye alijua ya kwamba utavaa nguo ikutoshe? Nani walijua? Wewe utaitwa mtoto wa mtoto ambaye amesoma. Nani alijua? Wewe utaitwa mtoto wa university. Ng'ama nong'eyo. Nani alijua? Ni nitie nyalo chulo rent. Wewe pia unaweza lipa kodi. Awuoro Yesu. Nashangaa Yesu. Jamak lweti ji. Mtu wa kushika mikono ya watu. Jamak lweti ji. Mtu wa kushika mikono ya watu. Komako lwete. Yakishika mikono yako. Onge ajuoga magol. Hakuna mtaka na kutoa. Yesu. Komako lweti. Akikushika mikono. Onge ajuoga magol. Hakuna mtaka anayekutoa. Ujambo ni hii kuome. Ah, wewe kubali kwake. Iko wacho ni gima dhano ok nyal. Andiko inasema yale haiwezekani. Nyalo ne ng'ama. Sasa inawezekana kwa aliyekubali. Yesu nyalo ne ng'ama. Sasa inakubali kwa aliyekubali. Ok odewo gima jirani osewacho kuome. Haijalishi jirani amesema nini. Mano jirani emowuoyo. Hiyo ni jirani ndiye amenena. Yesu pok owacho. Yesu hajanena. Gine magiwacho ni ok inyal. Yahabu amesema hutaweza. Jotelo wacho ni nyalo. Yeye anasema unaweza. Gine magiwacho ni dok dala ka Wamesema unarudi ukiwa kufa. Yesu wacho ni dok ingima. Yesu anasema unarudi ukiwa hai. Inawezekana. Lwete malo ni Yesu ruoth. Inua mikono yako juu sasa. Nyasach nyamondu changi. Mungu wa Nyamondo anakuponya. Nyasach nyamondu makudini changi. Mungu wa Nyamondo mwana wa Uvinza anakuponya. Nyocha wayalo gi dichuone. Ukahubiri na huyu mwanaume. Pastor Brown nyocha wayalo gi dichuone. Pastor Brown ukahubiri na mwanaume Piny Dandora. pale Dandora. Pod an gi testimony of healing. Bado niko na ushuhuda ya uponyaji. Ne wachako yalo Mathare. Tukahubiri Mathare. Iyalo to koth chwe to jodag ringo. Tunahubiri mvua inanyesha na watu watoroke. Ma Nyasacha nyamondo chango dhako moro. Mungu wa Nyamondo ataponya mama mwingine. Yesu ratego. Ah, Yesu ni kiongozi. Yesu ratego. Yesu ni kiongozi. Yesu ratego. Yesu ana nguvu. Dhood joseyawo. Ah, milango ya gereza imefunguliwa. Iwuok oko. Unatoka nje. Iwuok oko. Unatoka nje. Roho mar Jehova ni kuoma. Roho ya Bwana iko juu yangu. Osewira. Akanipaka. Mondo awach ni dhood joseyawo. Akaniambia milango ya gereza imefunguliwa. Dhood joseyawo. Milango ya gereza imefunguliwa. Nyasaye gwedhi gi thuon. Mungu anakufanyia na nguvu. Kata niwuok e anyuola mane ogoyo Rabaseta maram. Hata kama ulitoka kwa ukoo ikawekwa alama stabu ya kumweo. Kata niwuok e famili modong' chien. Ukatoka kwa familia iliyobaki nyuma. Hey, kata od minu ywagoro. Hata nyuma ya mama yako imebaki mwisho. Yesu. Yesu Nyalo ywa famili momok e bwo daraja. akavuta familia iliyokuwa chini ya daraja. Kuka gima mora gi Yesu. Ah, kilichonifurahisha na Yesu, Nitie ndalo moko jok. kuna wakati akipenda Okuongo we ji chalo gima yanyi. anawacha watu ni kama wanakutusi. Nitie ndalo moko jok olalo. Kuna wakati akipenda unalo, Okuongo we jirani kuodhi. anawacha jirani na Chandruok mibende kadheno. hiyo shida unapitia Bende bende mosunyoya. wewe, kaa tu tulivu, usitoke moyo. Yesu ng'eye. Yesu anaitambua. Nitie ndalo moko jok. Kuna wakati akipenda Otimore ka gima ok one shidani. anakaa kama oni shida yako, Ka jirani wuo manyuola yen. hata jirani anene ukoo wa kutusi. To ka sa oromo. Wakati saa imefika, Oting'o wiye malo. anainua kichwa, Oting'o wiye. akiinua kichwa To nyaka owinj wuoyo. mpaka shangaza na kucheka. Yesu anasema, inua mikono yako juu, Gondamo. piga tua. Nyamondo kod Apostle Odalo. Ah, Nyamondo na mtume Odalo, Apostle Nyamondo kod Apostle Odalo. Apostle. Mtume Nyamondo na Apostle Odalo Kod Bishop Brown. pamoja na Askofu Brown, Nyasachi gidwa chango ng'ato ka. Mungu wao anataka kusaidia mtu hapa. Aich. Toka ndani ya watu, Ka yie ni adier. kama uko na imani kweli, To aich. toka ndani ya umati. Chandruok ok ji oriwo plot ma ji oriwo. Shida watu wakai pamoja, ni ploti ndio mko pamoja. Pekni ok iriwo gi nyameru. Uzito wako hujakaa na dada yako, Lweny mikadhe ok iriwo gi anyuola. maisha unayopitia hujakaa na jamii Anyuola mini mipurigo na anyuola mor gran Nairobi. hiyo. Ukoo unatazama ukoo unafurahia ukiwa Mweu Nairobi, Anyuola mor ka tich orumo ni riembi dok dala. ukoo wanafurahi kama kazi imeisha, unarudi nyumbani. Nitie jomoko man gi jirende ma jirani mor ka gimichamo dabi. Ah, kuna watu wako na majirani wanafurahia tu ukiteseka. Nitie jomoko man gi jirani ma kinyiewo TV to mano miyo jirani tamori wuoyo kodi mwaka achiel. Kuna watu wako na majirani, ukinunua TV waongee na wewe wiki moja. Ang'o mondo iyie kuom jahuruma ni? Mbona usikubali kwa mwenye huruma? Ang'o mondo iyie kuom jamak lwet ji ni? Mbona usikubali kwa anayeshika watu mikono? Chunyi obedo matek idwa lal nang'o? Ah, roho inakaa ngumu, nataka kutoka. Kwa nini? Muomi ae ji kata ibed dichuo. Wewe toka ndani ya watu, hata uwe mwanaume. Ikaw olam ni Nyasaye. Njoo hapa tukuombee Mungu. Jadi madwaro Nyasaye oting' lwetgi malo. Wangapi wanamtaka Mungu ainue mikono juu? Ting' lweti malo kod chir. Nyanyua mikono juu na ujasiri. Ting' lweti malo kod chir. Nyanyua mikono juu na ujasiri. Kiseting'o lweti malo. Baada ya kuinyanyua hivyo. Piga hatua ya imani ukuje. Ah, mzee Nyamondo kaa tayari. Mzee Odalo tutashuka tuombee hawa kama naomba. Ah, sasa mtume Nyamondo anaomba. Baada ya kuomba na wacha upako kutoka kwake kwa wao. Wewe kama unataka maombi njoo hapa. Wale wamekuja inuka, usipige magoti. Tafadhali usigotike, utakanyagwa. Mapepo anaweza toa mtu anguke juu kwako. Wewe toka tu, inuka juu. Injili ni wahubiri hapa, nguvu itakupata. Toka kwa watu, njoo hapa. Hiyo nacho mletee Bwana. Wewe sikia, usitazame jirani yako. Ilicho uchungu kwa roho ya mtu yeye ndiye anajua. Uzito wake huwezi linganisha na yake. Wewe mwache tu kama bado amebung'aa. Ona vile umesimama, umetafuta kazi, hakuna kazi. Wewe kubali kwa Yesu anayefungua milango. Wewe unakataa kukuja na wewe ni yatima. Njoo hapa haraka uombewe Mungu. Ona vile umebaki hauna chochote, njoo hapa mbele. Ona vile umetembea kwa madaktari na hakuna uponyaji, njoo. Watoto ulio wazao na kuaibishwa Nairobi, njoo. Nakuuliza, utazama nyumba ya mama yako mahali umezaliwa. Kama nyumba ya mama yako imekwama na umesimama pale, njoo. Ona vile mama yako anatusiwa, bibi yako na hata wewe na dada yako. Toka pale, njoo hapa mbele. Songa tu hapa mbele. Songa tu hapa mbele. Songa tu hapa mbele. Nimesema songa mbele. Wewe njoo tu haraka. Wewe na nataka kukaribisha mchole wa Bwana. Tume ya Nyamondo Mungu amempaka. Weka mikono juu kila mtu. Lift up your hands, everybody. Weka hiyo mikono juu. Lift up your hands up. Fungua midomo uanze kunena na Bwana. Ah, fungua kinywa chako. Open your mouth and begin to speak to God. Somebody unaweza anza kuomba. Begin to speak to God. Anza kuomba, anza kunena Begin to naye. speak to Jesus. Anza kuomba na wewe unena na Begin to Yesu. speak to Jesus. Chaka chaka wuoyo kode. Begin to speak to him. Chaka chaka wuoyo kode. Tell him everything that you want to him. Kone kone gimoro ma Tell him idwaro. every word that you want him to do. Kone gimoro midwaro otim. Everything that you want him to do in your life. Midwaro otim e ngimani. Somebody begin to speak word. Ng'ato chak wuoyo. The glory of God is here. Ng'wono Nyasaye ni ka. God has come with power. Osebiro kod Bwana teko. Yesu ameshuka. Ah, he has come. Yesu ameshuka na jioni. He has come in the evening. Ameshuka na nguvu nyingi. He has come with power. Ona mama anapanguza machozi. Ah, he is weeping the Mama tears. anaponya magonjwa. There is woman is being healed. Mama aibu inaondolewa. There is woman away. Magonjwa yanaondoka. There is woman is being healed. Yesu ameshuka. Jesus has come. Bwana Yesu ameshuka. Jesus has come. Bwana Yesu ameshuka. Jesus has come. Fungua midomo na unene. Oh, lift up your voice. Bwana jambo. I you have Naona uponyaji umeshuka. I will heal you. Uponyaji umeshuka. The healing has come. Uponyaji umeshuka. The healing has come. Mwangaza umefika. Ah, the light has come. Mwangaza umefika. The light has come. Giza inaondoka. The darkness is gone. Magonjwa yanaondoka. The diseases are Shida gone. yanaondoka. The problem has gone. Kicheko yanaondoka. Ah, lift up your voice. Yanaondoka. In the name of Jesus. Bwana Yesu amefika. Amekuja. Bwana Yesu amefika. Osechopo. Ndiyo hiyo nguvu ya Yesu. Osero teko. Hiyo nguvu ya Yesu. Teko Yesu ero. Hiyo nguvu ya Yesu. Teko lero. Hiyo nguvu ya Yesu. Teko lero. Hiyo nguvu. Teko ero. Nguvu ya Yesu. Teko ero. Teko. Power of Jesus. Teko Yesu. I release the power. Aweyo teko. I release the power. Aweyo teko. I release the fire. Aweyo mach. Fire of the Holy Ghost. Mach mar Roho. Fire of the Holy Ghost. Mach mar Roho. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Mach mar Roho. Every sickness Tuoche te. disappear. Irika. Every sickness Tuoche te. disappear. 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 Every car disappear. Disappear. Almighty God. Gimoro amora. Lift up your hands. Badi malo. Lift up your hand. Jesus is here. Yesu ni ka. Jesus is here. Yesu ni ka. That man is healed. En ka. The glory of God is here. Lift up your hand, somebody. Lift up your hand, everybody. Katika madibalo. Yes. Ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Oh, nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Nikiwa nawe Baba, nikiwa nawe, nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Nikiwa nawe maishani mwangu nikiwa nawe sijachelewa ba, sijachelewa. Nasema nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa baba, nikiwa nawe baba, nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa baba, baba, baba. Nasema nikiwa ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Nikiwa nawe maishani mwangu nikiwa nawe sijachelewa baba. Yote msalabani, yote Baba, yote alimaliza yote msalabani, yote Baba, yote alimaliza yote msalabani. Baba, yote alimaliza yote msalabani, yote. Hallelujah. Sure. Yes, one, two. Lift up your hands, everybody. Inua mikono yako kila Lift up your mtu. hand. Inua mikono yako. Yes. God is here. Mungu yuko hapa. God is here. Mungu yuko hapa. He has come with power. Amekuja na nguvu. He is doing miracles right here. Anafanya miujiza sasa hivi. And your miracle is still here with us. Na miujiza wako nasi. Miujiza wako yuko hapa. Hallelujah. Hallelujah. We are winning this in the name of Jesus. Tunashinda hii katika jina la We Yesu. are winning this in the name of Jesus. Tunashinda katika jina la Yesu. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. Lift up your hands, everybody. Inua mikono yako juu kila Lift up moja. your hands. Inua mikono. Lift up your hands, everybody. Inua mikono kila moja. The glory of God is still at work. Utukufu wa Bwana bado iko kazini. The move of God is still here. Kazi yana kazi yake na mwendo wake bado Jesus upo. is still moving in power. Yesu bado anatembea na nguvu. I feel you want to touch somebody's life. Naishi anataka kugusa maisha ya mtu. This Jesus, he changes the life of Pastor Moses Brown. Mungu Yesu akabadilisha maisha ya mchungaji Moses He Mrao, transformed my life. akabadilisha maisha yangu, He can transform your life tonight. Hata yako atabadilisha, He can change your home tonight. Atabadilisha familia If you yenu. Believe, lift up your hands. Kama umeamini, Have your hands above your head. Wacha mikono yako yawe Open juu. your mouth and begin to speak to God. Fungua kinywa chako uanze Even kunena. Before I say a word, Hata kama sijasema neno you juu can yako, speak what you want over your life. Bado utanena chenye unahitaji Even juu before yako. I prophesy over you, Hata kama sijafanya you neno are la the nabii, prophet of your life wewe tonight. ndio mnabii wa maisha You can yako. Prophesy over your life. Unaweza fanya unabii You juu ya can maisha. Prophesy over your children. Unaweza fanya unabii You kwa can watoto wako. Prophesy over your home. Unaweza toa unabii kwa watoto Everything wako. That your heart desires to have. Yoyote ambapo roho yako Tonight it is right here with us. Usiku uko hapa. For Jesus is right here. Yesu yuko It hapa. Is just a matter of opening your mouth Ni wakati tu wa and kufungua having kinywa the faith tonight na uchukue imani. Ya kwamba inawezekana. So useme It is possible. Inawezekana. Tonight it is possible. Usiku inawezekana. It is possible. Inawezekana. It is possible. Inawezekana. Everything that they say Ah, ile imesema that will never happen. Ile haitawezekana. Everything they say Yote waliyosema will ever take place. Yale haitatendeka. Every word they speak Maneno walisema against your life. Juu ya maisha yako. Every word they spoke Maneno waliyosema against your marriage, juu ya ndoa yako. Against your business. Juu ya biashara I yako. Decree and declare Nasema by the nikiamrisha power of the Almighty God. Ya nguvu ya Roho. It is possible. Inawezekana. It is possible. Inawezekana. It is possible. Inawezekana. Tonight, Usiku everything chochote that was impossible ambapo ikiwezekana with your mother, na mama yako with your father, with your uncles, shangazi yako with the doctors, daktari tonight, usiku the impossible inawezekana will be possible. Inawezekana. The possibility. Yaliyokosekana. Jesus Yesu is here. Ako hapa. Jesus Yesu is here. Yuko hapa. Jesus Yesu is here. Yuko hapa. The answer. Wako na jawabu. The answer Jawabu to your pain. Ya uchungu. The answer Jawabu to your sickness. Ya magonjwa. The answer Jawabu to your problems. Ya shida. Jesus. Yesu. Lift up your hands. Inua mikono yako. He is here. Yuko hapa. He is here tonight. Yuko hapa usiku. Begin to speak to Jesus. Anza kunena naye. Begin to speak to him. Anza kunena naye. Something is happening in your life. Kuna kitu inatendeka. Something is happening in your life. Kitu inafanyika maishani mwako. It is happening in your life. Inafanyika maishani It is mwako. Happening right now. Inafanyika sasa. It is happening right now. Inafanyika sasa. It is happening. Inafanyika. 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 Inafanyika. Bed maonge kiawa sachanika obiro nyalona Yesu. Yes. Yes. Weka mikono juu. Yes. Maonge kiawa ni Nyasacha ngima. Obiro lochona. Bed gi ngima. Kawuono bed gi yie. Maonge kiawa ni Nyasacha nitiere. Obiro timona. An gi yie, an gi yie, ngima. Kawuono an gi yie. Maonge kiawa ni Nyasacha nitiere. Obiro locho nyim nyiseche. An gi yie, an gi yie, nitiere. Kawuono an gi yie. Kendo maonge kiawa ni Nyasacha nitiere. Obiro lochona. Ting'o badi malo kama. Kawuono kata temo dhuro, ok anabed koda gi luoro Nyasacha nitiere. Obiro timona. Maonge kiawa Nyasacha nitie. Wach maduong' godhiambo mochung' kaka mise e pawni Jambo kubwa jioni ambayo lina misingi kwa hii kiwanja en gimiluongo ni yudo ngima. Ni kupata uzima. Iyudo ngimano koa kanye? Uzima huo unapatikana kutoka wapi? Ngimano wuok kuom Yesu. Uzima huo unatoka kwa Yesu. To wuok kuom Yesu modonj kuomi ka iyie. Na unatoka kwa Yesu unakuja kwako ukiamini. Ngimano e warruok. Uzima huo ni wokovu. Ma Muma wacho ni ka ng'ato obedo kuom Yesu, ochwe ng'ama nyien. Biblia inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu ni kiumbe kipya. Gik machon okadho, gik manyien odonjo. Ya kale yamepita, mapya yamekuja. Ndiko wacho ni ng'ato yie gi chunye to hulo gi lewe tirese. Mano e kaka warruok biro. Biblia inasema kwamba mtu anaamini kwa moyo wake, anakiri kwa kinywa chake na anaokoka. Kendo ndiko wacho ni nyaka ng'ato yie mondo eka obed e winjruok gi Nyasaye kokadho kuom yie Yesu. Lazima mtu afanye katika mapatano na Yesu. Awachni, Nikwambie, isebedo maonge kwe nikech ionge wuon kwe e ngimani. Umekosa amani, maana umekosa mwenye amani kwa maisha yako. Awachni, Nikwambie, nindo ok nyal teri nikech parruok, nikech jakwe paro, jakel nindo ma en Yesu ok odak kuomi. Huwezi pata amani, maana atulizae mawazo hauna, ambaye ni Yesu. Moyude oyudo gik moko te. Atakaye mwamini amepata chochote. Yie Yesu mondo owari kaeto chang mane dendi biro bedo automatic. Basi kubali Yesu akuokoe na uponyaji utaingia kwa maisha yako. Wadwa we thuolo ni ne jomong'ado bura ni an. Kuwa na ujasiri wa kupata Yesu iko na faida ya uzima wa milele. Wadwa lamo kodi in ma iwacho ni an ngimana amiyo Yesu. Tutaomba na wewe unayesema, "Mimi maisha yangu napatia Yesu." Yesu kodonjo, ng'wono biro medoreni. Yesu akiingia, neema inazidi. Yesu kodonjo, ibiro yudo kwe. Yesu akiingia uta